Nokoromogi kawuoke wach ma siayano to wach ma bende wayudo gi thuolo ni Jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod teko momiye kod pend chik kata katiba mapacho ka koro go ayanga chapa e oboke moyiedhi mar sirikal nyinge commissioners auchiel kachiel kod jakom mar duol matayo yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Jatend piny William Ruto koro goyo chapa e oboke moyiedhi kata gazet moyiedhi mar sirikal nyinge jakom kata nying jakom mar commission mar IEBC kachiel kod commissioners mamoko maromo auchiel ma unjo bed ni tayo duol ma ochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Kaluwore kod oboke moyiedhi mar sirikal ma bende ogo chapa, jatend piny koro oyango kendo goyo chapa nying Erastus Edung Ethekon kaka jakom mar IEBC. Commissioners mamoko ma bende biro konyo Ethekon tayo commission mar IEBC kata duol mar IEBC oting'o Ann Njeri Nderitu, Moses Talala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla gin mago ma oketi nyakwaramogi. Jatend piny William Ruto kaluwore kod ting' ma omiye kod pend chik mapacho ka koro keto ayanga kendo goyo chapa e oboke moyiedhi mar sirikal miluongo ni Kenya Gazette nying apisa kata jotelo mabiro tayo duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Kaluwore kod ma jatend piny William Ruto ogoyo chapa manyiso ni koro podho ayanga jakom mar IEBC Erastus Edung Ethekon ka commissioners mabiro tayo IEBC kagikonyore kod jakom mar IEBC en Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla gin mago jotelo manyingi koro go chape e oboke moyiedhi kata gazet moyiedhi mar sirikal Odhiambo makawuono. Ma timore kinde mado nyocha ne osegolo chik ni sirikal kik go chapa nying apisa mag IEBC ma opwodhi nyaka chop tiek winjo bura makwedo chenro mar welo magi. Kata kamano koro go chapa ma odhi ataro mar kaka nyocha ne doho golo chik ni kik go chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho nyinge ji kamoting'o jakom mar IEBC kanyakla kod commissioners mamoko mabiro tayo duolno. Kata kamano tinende ni jatend piny Kenya William Ruto go chapa e oboke moyiedhi mar sirikal nying Erastus Ethekon kaka jakom mar IEBC kachiel kod apisa mamoko auchiel magin commissioners mag IEBC nyakwaramogi. Commissioners go oting'o kanyakla kod Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Francis Odhiambo Aduol, Hassan Nur Hassan kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla gin weche modonjo kanyakwaramogi. Koro penjo en ni weche manie do biro bet nade, mago nie do gibiro ng'eyo kaka jo min buche joma notero ng'ur margi kachiel kod joma samoro chung' ne sirikal biro golo wach ewi wachno. Ka ok kamano to gin weche mowuok odhiambo makawuono ka magi gin nyinge moketie gazet moyiedhi mar sirikal mogo chapa nyakwaramogi miluongo ni Kenya Gazette. Kendo jatend piny owuon William Ruto koni ma otimo kaluwore kod chike ma omiye kod pend chik kata katiba mapacho ka. Mago gin weche madonjo sani jatend piny William Ruto ogo chapa e gazet moyiedhi mar sirikal nyakwaramogi nying jakom mar duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC ka nyingno en mar Erastus Edung Ethekon. Kopogore kod mano bende owalo kata opwodho kendo keto gazet moyiedhi mar sirikal nying Ann Njeri Nderitu, Moses Alutalala Mukhwana, Mary Karen Sorobit, Hassan Nur Hassan, Francis Odhiambo Aduol kanyakla kod Fahima Arafat Abdalla kaka jogo makoro biro tayo kendo telo ni duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo pacho ka IEBC. Wabere kod mano nyakwaramogi gin weche makoro timore e kinde ma doho nyocha ne ogolo chik ni mondo kik go chapa e gazet moyiedhi mag sirikal nyinge ji ma winjo bed ni tayo duol mar IEBC nyaka chop winj bura mano maki ka ikwedo godo welo mag apisa abiriyogo. Wabere kod mago nyakwaramogo iro ni penjo medo bedo kaluwore gi okang' mar sirikal kelo chenro mar chudo
mos ne aguch okumba mar thieth mar SHA ni mar moko kuom jopiny ywak ni giyudo pek e chudo makamano. Moko kuom jopiny ywak ni mbui mar SHA chunogi ni chudo mathoth mokalo chunogi gi chudo mathoth